Weche moko nyakwaramogi en ni jogo matimo limbe e dho wedhe mantiere ka dho nam chumbi gi kindegi mag nyasi mag sikuku okwa mondo mi obed machiegni kod nyithindegi kendo koro gibed ka giluwo ndachgi kinde duto. Ma en bang' yangore ni kwan nyithindo ma bende ijwang'o kendo lal kowuok e lwet jonyuolgi ne odwa medore mokalo chutho e kindegi ma koro oganda makwar timo limbe e dho wedhe mopogore opogore e kaunti ma Mombasa. Jafwambo marwa e gwenge mag dho nam chumbi Joja Oko gi ler mathoth e wachni. Oganda makwar mag welo matimo limbe Mombasa sani yuore dho wedhi mopogore mar toyo ngona kendo kweyo liet ka gigoya bal e thuoloni mar sikuku. Kata kamano, ng'ur koro nitiere kaluwore gi jonyuol kata wede majwang'o nyithindo ma giyuoro godo e dho wedhigo, gino machalne timore nikech ng'eny mar dhano. Babu Mkajire en ja ohala e dho wath Mombasa Beach. Wale wanaokuja beach kumekuwa na jambo la kukera hapa. Watoto wadogo wanapotea. Kibandani pale kwangu nakaa na watoto karibu 6, 24, kama jana ilikuwa na 29. Watoto wamepotea. Sasa wanatupa shida kuwaunganisha na wazazi wao. Maana at the end of the day tuunganishe mpaka tuwakutanishe na wazazi wao. Tunawaomba wazazi, mkija bichi ndio na watoto wenu wachungeni. Aisha Hussein en afisa Kenya Red Cross. Kenya Red Cross Society, we are in all public beaches in Mombasa, supporting on providing first aid service, tracing, and also evacuation and mental health. So we have counselors on ground, we have our tracing team on ground, we have our first aiders who are others are EMT and paramedics. Jogo mane waluso gode dho wath Manyali Beach koni kato bedo ni ngima ne odwaridore ahinya ne oganda mathoth higani, gimor gi oganda makwar mane joyuore dho wedhi e kinde ni mar sikuku, ka geno margi en ni fuongruok biro bedo e higa manyien. Said Makoha kod Robert Chacha gin welo matimo limbe Mombasa. Huu mwaka umekuwa na challenges kidogo, tumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini tumewezewa kuwezesha mwaka huu kufika mwisho. Natumai kuwa mwaka unaokuja 2026 tutakuwa na wakati mzuri ambao tutasherekea, tutakuwa na wakati mzuri wa kulipa madeni, tumekuwa na madeni mengi. Just coming and seeing how people are doing, full of the beach, despite our economic hardship, despite everything that has happened in 2025, but seeing families coming together and celebrating the reach of Kenya in the beach, that's one of the best things. Shout out to all, to all parents who are making sure their kids are very happy, who are making sure their kids live a good life despite what they are facing through. Ne bende gimedo kwayo oganda jo Kenya malwetgi mormor mondo mi omed paro jogo mayutogi ni piny mondo mi gin bende gibedi achiel kod jogo madhi nyime kod bago nyasi mopogore e thuoloni mar sikuku. Sam Gitende bende en achiel kuom welo mane oyuoro e dho wedhi. Today I just took my time to visit Nyali Beach. As you can see, everyone is happy, and I want to thank also parents. Those who have shared with families. I know there are people who didn't manage actually to have their meals, to just share love with other people. There's nothing bad like a neighbor sleeping hungry and yet you have enough food in your house. So learn to share. We are one. Even school fees, if you can chip in for someone who lacks even school fees and you can pay for them, share the happiness. That is the most important thing. Magi na giwacho kako machielo bende gipuoyo kange ma oketi gibede migepe mopogore mag piny owacho to chuthe jiwo weche mag arita kuonde ma oganda mathoth chokore Mombasa. Hali ya usalama nashukuru Mwenyezi Mungu, hali ya usalama iko sawa kabisa. Tumeshirikiana na vitengo vya serikali kama KWS, polisi na Nyali polisi, tumeshirikiana vizuri na tumefanya kazi vizuri kutoka tangu tuanze mpaka leo. Sijaona tofauti. For the last 3 to 4 days there's a lot of crowd coming to Mombasa, so tunawakaribisha wageni wote Mombasa. Mombasa is safe, so karibuni Mombasa, it's safe and feel at home. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, Ann George.